TV kaendi. Gikone to koro jood bura manyo ng'anyo ne romo margi e kaunti ma Mombasa koro yie mar dhi nyime kod romo no bang' keto winjruok gi piny owacho e wi chwalo omenda mag CDF. Maindien bang' spika mar od bura mamalo Moses Wetangula bago romo gi jood bura go kendo yango negi ni piny owacho e buo migawo mar omenda biro chopo singo mar chwalo siling bilion 2 e juma ka juma e akaunti mar CDF. Joja oko nigi ler mar wachni. Bang' jo od bura thir ne romo margi kuom ndalo 2 e kaunti ma Mombasa ka gibandho omenda mag CDF, ne ochuno spika mar od bura mamalo Moses Wetangula biro Mombasa mar hoyogi mondo mi gidhi nyime kod buchgi no. E twak mane okawo thuolo matin ne dakika 30 kind spika Wetangula kaachiel kod jo od bura go, gikone to ne ging'uolo iwgi kendo giyiere mar dhi nyime kod romo no mane geto tiegogi e wi chenro mag tayo ute bura ma gintiere. Koro spika Wetangula kobiro to kelo winjruok momiyo giyie ni koro wadok wachako bura kaka ne dwarore. Ok gibiro chak nyoro nyo giketo bilion 2 e agulu mar CDF. Kawuono benda giketo 2, kiny pende gibiro keto 2, wiki manyien bende gibiro keto 2. Tunataka kushukuru serikali kwa vile wametimiza yale ambao walikuwa wamesema, na kwa hivyo tunataka kuendelea sasa na workshop. Vile speaker amekuja ameweza kuleta suluhu kwamba hizi pesa zimeanza kutumwa katika accounts ya kila constituency vile alivyoeleza kinara wetu. Kwa vile rais pia atakuja hapa Jumatatu, tuna trust hiyo fedha nyingine itawekwa, na kwa hiyo kuanzia saa 8 tunasema kazi iendelee. Gikoni gimane omoro igi maging'anyo ne romo no en ni nyocha gisingo ne jonyuol kaachiel kod jopuonjre omenda mag CDF, to kane migawo mar omenda oremo kochwalo omwomgo kaka ne gisingo, ne onge kuma ne ginyalo soyo wigi ka gin e gweng'. E mier kuma no ae constituency maduong' ahinya ne wach basari. Nyithindo nosechako kawo form, mosefilo form ma basari ka gigeno ni kane wadok juma manyien to koro gichako yudo pesa. Na tunataka kusema wale viongozi wamepewa kazi wakati wanatoa ahadi, ni vizuri wanatimiza ahadi. Kwa maana tulipofunga bunge tulijua fedha zitakuwa katika akaunti za constituency na tuliwaahidi wazazi. Kata kamano, moko kuomgi to ne okoyie gi wach migawo mar omenda dwaro chulo pesa ma kilunde ka joma moko to koni bilion 10 manyocha singnegi pod ni piny mokalo kipimo gi kwan jopuonjre madwaro kony mag CDF. Jana tulipewa 2 billion, leo tumepewa another 2 billion, alafu kesho another 2 billion, and then next week another 2 billion. Sasa itaendelea hivyo mpaka tupate pesa zote. Ingelewezekana iti ya kwamba wapewe full amount, ndio mtoto akaenda shule asiwe anafukuzwa shule, ndio mtoto akaenda shule asiwe na problem yoyote ya masomo. Wangefaa kulipa yote pamoja. Kama wanaweza kulipa uwezo fund, kama wanaweza kulipa pesa ya hustler fund 15 billion, hii pesa ni ndogo sana ya watoto kusoma. Tukicalculate 10 billion alafu body itoe pesa zingine hapo ambazo ni sheria, inaweza kuwa kidogo, inaweza kuwa kama 40 million out of 130, itakuwa bado kidogo, itabidi atuongezee kidogo. Gikone to koro ywaruok mane dhi nyime e kind jood bura kaachiel kod migawo mar omenda koro orumo, ka koro jood bura gi koro ng'ado mar dhi nyime gi romo margi, ka koro romono ochwal godiochieng' achiel ka rumo tarik 4 koro dhi nyaka tarik 5. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.